Jatend piny Eliud Owalo okwayo josiasa ma kaluo kod jopiny e alwora ma Nyanza mondo osum paro mar chako duond buche mathoth e alwora ma Nyanza. Ma Owalo owacho ni e yorno mar tego demokrasia mar duond buche mathoth kendo miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo magidwaro gi duond bura moro amora. Kane oloso e gweng' ma Kaugagi Hawinga e kar chung' od bura ma Alego Usonga, Owalo owacho ni thuondi mag oganda Luo nokedo ne demokrasia mar duond buche mathoth kendo en gima rach ni Kaluo ema onge duond buche mathoth kipimo kod gwenge mamoko. Mana katimo ang'o? Kaloko ngima dhano. Uwinja maber? To ka magi pangre, thurwa ka ube nyaka ukonywa pango piny ka. Mondo wayier jotelo mohero dongruok. Jotelo mohero dongruok. Ok ni wayiero jatelo to ok ichak inene kendo nyaka chieng' moro kendo chop chieng' yiero. To mano bende bwo mana timre ka wan gi party ariyo kata adek. Ok wanyal bet ni wan thurwa ka ni en mana party achiel. To party achiel ni yudo ni samoro ng'at ma ng'at moyombo ok mi tiket. Bas ji okwamo. Joma ma tiket go ok oyudo. Ok awach ni osebet ka timre, tawacho ni nyalo timre. Timre ga. Nwane mondo awinji. Timre koso ok timre? Timre. Koro dwa ni nyaka wabed gi alternative parties. Wan gi multi party. Constitution marwa wacho ni wan gi multi party. To ok wanyal bedo gi multi party as per our 2010 constitutional dispensation to ni Nyanza ka we are practicing a political monolithic. Ni party achiel. Nyaka wabed gi party moro maka, maka, mondo mi jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro. Ok kamano. Ok kamano. ODM ber, onagi osebet e ODM ndalo mang'eny, ber obe odhi adhiya mbele. To party mamoko bende nyaka wabed go. Mondo ng'ama ok oyudo tiket e ODM kacha be odhi e party machielo, bas ji odhi orome debe to jopiny oyier.